Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Mara ne odiochieng' mare obedo makare machiegni weche manyien e kidieny mar podho chieng' kawuono tich ariyo tarik 16 dwe mar auchiel higa 2026. Nyinga Joash Odhiambo Mitula ka weche gik minyalo luoko kale mbui marwa mar tudruok manendo Color TV Live Facebook, X @Color TV kaachiel kod YouTube. Msisikie maneno ya mtu wa huko sijui mlima gani mfikirie tunafikiria hivyo. Sisi tunasema Kenya moja na tunapenda Mheshimiwa William Ruto sana kama president, because for the first time tuna kiongozi mwenye amesema maendeleo iende katika kila kona ya this country of Kenya. Si ndio hiyo? Nimeuliza Mheshimiwa Haika, nyinyi hiyo tamu nyingine mlikuwa na waziri kutoka huku coast? Hamukua. Saa hizi mko na nani? Mko na Joho, mko na Mvuria, na mko na Speaker Kingi, who is number 3 in the county after president na deputy. Kuna mtu jamani ataweza William Ruto? Ati tutamngoa, alikuwa muhogo mtamngoa? Ama alikuwa viazi tamu mtamngoa? Mwachekesha sana nyinyi. Ndio amekita na amekita. Hiyo ni formula gani ya kusema ati ni one term? Kenyatta the senior alienda one term. Moi alikwenda one term. Kibaki alikwenda one term. Nimekuja hapa na nimepata kuna madada zangu, kuna madugu wetu wametoka Mlima Kenya. Washeni tukae ndani ya serikali. Na msikubali kudanganywa, msikubali kutumiwa vibaya. Mtakubali kutumiwa vibaya? Kwa sababu watu watakuja hapa. Komachele ne anyuola moro mowuok e gweng' endo ma Kiboko mantiere machiegni kod Makindo e kaunti nogo ma Makueni sani koro lit kod kuyo opong'o dhod chunygi bang' nyathigi ma jadweche 9 kende nyoni kod liech e kinde ma bende liech nomonjo min mare kinde mane odhi e chendo mage go eko mag manyo tije. Kaluwore kod min nyathino endo Faith Anthenya majigni mantiere kanyo kod nyithindo maromo 4 oyango ni liech onogo ne omonje e kinde mane odhi nyime kod chendo mage eko mag manyo kaka nyithinde nyalo chiemo ka monj mag liecha osebedo kadhi nyime gwenge ma kono endo kuom kinde ka kore kwayo piny owacho ka okalo kanyendo kuom duol mochung' ne rito lego eko mag bunge manendo KWS mar mondo mi odonjre wacho nogo kendo ne oyudi kaka inyalo resgi. Asubuhi ya leo mwendo wa saa 1:30 hivi nilipata simu kutoka kwa wenyeji na nikaarifiwa ya kwamba kuna mtoto mmoja ameaga. Sasa mimi nikajiandaa, na wakati huo nikijiandaa alikuwa ameshakimbishwa hospitali ya Makindo. Na mimi nikapitia niangalie huyu mtoto ambaye ameaga. Nikakuta ni kweli mtoto ameaga na ako pale. Sasa tukachukuliwa na gari ya polisi. Tukaleta moja. Nimeangalia mtoto wangu ameona. Mantiere buo kanisa onogo e boma ma Kisumu oyango nigi kinde ni ende jonyuol winjo beda kicha ka gibedo machiegni bende kod nyithindegi mar mondo mi gipuonjgi kido nendo makare ma ok ni koro gibedo achacha kendo biro kod timbe mamoko ma ochido. Ne wabiro ka mondo wachok pesa nikech Nyasaye osewuoyo kod chunywa kaka kanisa mondo wanyiew lowo ma wagere center miluongo ni Convention Center kendo wachako wagere sikul mar university mabro konyo nyithindwa e Kenya ka to moloyo ndwa at unrest ok gin kod kuwe mang'eny. Jopuonjre ka terruok nendo mar tije lwedo manendo maseme kaunti nendo ma Kisumu koro golo ng'ur margi e wi yiero manyocha ne otim e tend sikul nogo magiyango ni ne ok otayo nendo makare. Kata kamano nendo japuonj maduong' e sikul nogo Kenneth Otieno oyango ni giseketo lai makare manendo mar tieko ng'ur machalo kamano kendo chenro mag somo koro dhi nyime yo makare mana kaka ilero kod jafwambo marwa e kaunti nendo ma Kisumu Felo Gobliza. Nyinga luonga ni Wycliffe Odhiambo Amadi. Asomo seme TVC. Ne wabedo gi yiero makende mano pangi gi skul mano wabedo godo on Friday.
To kalure gi outcome mano bede yiero no okwa mor kaka student. Kaka weche ne chale kar tiegruok mar somo tije lwedo Maseme e kaunti ma Kisumu bang' moko kuom jopuonjre mane ok mor kod duoko mar yiero manyocha otim e skundno chieng' tich abich. Kotelni kod achiel kuomgi jachung' e laro kom jatend jopuonjre Wycliffe Amadi ne giseyo skundno ma gikoni nobago yiero e yo ma ok ler. Ane jatelo ma jopiny dwaro to kuchwa no kwal ema joseme dwaro sani to wadwaro akiwa. Koro wan wakwayo by the way as they progress through their training. Nomedo kwayo jopuonj wetene mondo koro ni oti kod twak kaka yo mar kelo jopuonjre kanyakla e kinde ma gin kod ng'ur moro amora. To urge my fellow principals that whenever they are faced with this kind of situation, I think reaching out to the students, reaching out to the sub-county security committees, I've seen it work. It is very, very important. I would urge that we follow that pathway. Korka kore to ruoth ma Central Seme, Caleb Apondi, mane en achiel kuom jokel kwe, nokwayo jopuonjrego mondo koro ni oket mainogi e weche mag somo, komedo golo siem mager. Kare chung'od burani de Maseme ema kele gi komara mi weche manyien e kidieny mar podho chieng' turi kodwa saa 1 gi saa 3 mar otieno e kidieny mar machiegni pacho kod ng'id weche kamedhiro weche mamoko mathoth. Erokamano kuom ne bedo koda chakruok nyaka giko. Nyinga Joash Odhiambo Mitola Uriti Masani. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho